Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni piny owacho oikore mar chiko ite ne dwaro mag rawere ma pacho ka. Koloso e mbalariany ma Pwani e kaunti ma Kilifi e nyasi mar yawo juma ma idhiali kendo ng'iyo weche mag rawere, Kindiki okoni sirkal oikore keto e tim dwaro mag jomatindo kaka yor neno ni rawere ma pacho ka obedo koda ngima makare e kinde mabiro. Kindiki okoni rawere mondo kik wuondgi ni sirkal oloko negi toke, ka duond Kindiki nenore magilo twak mane olieki kod ogawi mar ODM Raila Odinga neno ni lalruok monywando kidienje mopogore opogore obedo e pacho ka mar jiwo kwe e kind oganda jo Kenya. You're going to hear very soon, we will start having those conversations on the hard issues of accountability, hard issues on the fight against graft and stealing of public funds, the hard issues about how those in authority treat citizens and how security agencies engage with the people. We do not see young people as a burden or as a crisis. Young people are a resource, an opportunity, and an investment for Kenya and for our country now and tomorrow. But in the process, we'll also have a very difficult conversation on how the exercise of rights must not injure the national good and hurt innocent people who have nothing to do with what you are aggrieved about.